Kech onyiso josiasa mondo we tiyo kod rawere kelo koko e rombe mag siasa, ka wacho ni josiasa duto onego mi thuolo mar goyo siasa maggi kod kwe. Okech mawuoyo e gwenge mag Uriri wacho ni en wich kuot ni oganda Luo gore kendgi giwegi nikech pogruok mag siasa. Timore Nyanza ka endi en gima nyaka wakwer. Kech jakom nokowewa ni wanyalo gore wan wawegi e yor kisiasa. Waweuru ni ka ji dwa wacho pachgi moko e siasa ka, jotelo ma Nyanza ka, waweuru kelo lweny. An anyisou ni an aja broad based government. Kendo an support Ruto two-term. Lakini ok wanyal konyo Ruto ka wabedo ni support Ruto to wan jotelo wawegi watiyo gi nyithind ji marach mondo gigore gi Baba left us together as a people that we can differ in ideas. We can differ in the point of view, but we cannot fight